Obila e kaunti ma Uasin Gishu omako achije moko adek ma itudo kod nek mar jatim tuke mag piem mar dusruok Edwin Chiloba. Obila olero ni meko mar achijego biro bang' ka achich maduong' Jackton Odhiambo nyocha osemaki. Achich ma bende yangore ni nyocha ni machiegni kaka Osiepe Chiloba. Chiloba nyocha okwany ka ofund ringre e sanduku moro mar lewni kendo ma ojwang'e e gweng' ma Kipkenyo e boma ma Eldoret. Obila okoni ji ma osemaki konyo e timo nonro. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo